kwero to andara maneno kidwa kele ward na ni to ndara no to onge kose ndara midwa kele ward na ni ndara no se lose chon nikech bende waneno ka samoro kata nderni miloso gi NGCDF gin nderni molose higa ni kendo kiny ki itimo budget higa manyien kendo kapod ndara no pod nie budget lakini kokele makoro MCAs nyalo ng'iyo ma kone ndara mopoko losi MCM nyawacho ni ndara ni en nie ward na adiera lakini no se lose okose poko lose koro nyaka kete budget mano koro bo medo kata oversight bo bede malo moloyo kaka sani endi nikech sani mbunge enimo chiwo contract enimo oyiero nyathi mane monego ndikni check mar basari enimo yiero ne gweng mane monego dhi olose ne ndara enimo yiero ne kanye monego school mane monego ketie pi enimo yiero to which maga school gi ere gedo monego bed ni timo lakini ka koro wakete county governments gi levels mag oversight mokuongo wan gi oversight mar county assemblies biro ng'iyo ni to pesa iketo e project manyalo loko ngima jopiny mar ariyo county governments gin gi oversight senate malo kucha mabende nyalo ng'iyo kaka governors tiyo gi pesa momigi lakini NGCDF kaka sani NTA warito mana audit reports ni constituency kama kamae no kotiyo gi pesa manomigi e yo makare kosene gitiyo go yo makare nikech poka neno kamoro miluonge mbunge kidi penje kaka otiyo gi pesa mag CDF kopogre gi EACC mako samoro lawo ga weche mag mibadhi lakini waneno ka governors higa ka higa ka gimoro timre tineno ko luongi e committee mara senate tipenji penjo opogore kaka ne itiyo gi pesa manomi mag jopiny mag kelo dongruok to mano ineno ka koro wach mag mibadhi nyalo dok piny to NGCDF as presently constituted ineno ka onge ng'ama nyalo penjo mbunge kaka sini abonyo no wacho ni kipenjo mbunge ni to audit report wacho ni none gigere ndarani ni nitiyo gi million wacho million per day to ndara no kwadhi wang'iye ndara no ol mana kite gi maram to we kamano kata pokorumo kose kata daraja anyalo no kata kuone moko ne imbuika no los daraja gi NGCDF to daraja no ko lose to en daraja ma kata nyathi school ok nyakalo kata mtoko ok nyakalo en gimo ko los ng'amo lony nikech ng'ama nyalo luongo mbunge ba penj ni to daraja ma iloso kae gi million 50 ni to daraja ni an gadiera ni ka contractor ni otiyo gi pesa mang'eny to en siling 100,000 modong gi odhi kanyen kama no timre ni gi county government tibo neno ka senate committee ma hotel ni gi kajwang boluonge inogro penjo ni to waneno ka daraja moro ni wacho ni gere gweng ka to daraja ni kalure gi report mar auditor nyiso ni daraja ni olos gi pesa matin to pesa manie books magi to nyiso ni pesa ni malo what could have gone wrong koro yudo ka governors gi joge bedo grilled to mano ko timre in NGCDF tido kama no kala obo bedo audit report titere bunge tikale to EACC bene ndiko report samoro ka ginyalo ka watu ka gido ka ogin gi enough evidence nikech samo yudo ka enough evidence onge nyalo neno gi wangi ni daraja ni en gimo los gi 100,000 okoloze gi million per day to giminyati me onge to ka nitiere oversight ni ngakoro buru kelo kata luoro ma mondo meni ka itimo project there must be value for money from that project koro anaparo ni gima nyalo konyo jopiny ni kochopo dwe mara 6 kaka court no ngado to wabro neno ka koro ibro lor offices mag CDF to pesa ni ko lore gima nyaka wabende waket wang'wa bwane ni ka olor NGCDF to pesa gidhi ka pesa ni kikdog e agulu mar sirkal mamalo pesa ni odhi agulu mar sirkande mag county government mondo county governments through county